Chunya go ne Nyasaye maduong' erokamano mosemiya ng'wono mondo ayudra ka e kinde machal kod ma. An Bishop Nereah mar kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Wan Nairobi, Njogo Road, wan Mombasa, Mtongwe, wan Kisumu Mamboleo, wan Kandiege ei Karachuonyo West, wan e Karachuonyo East kamiluongo ni Rakwaro Kachif. Kisedi Kachif kanyo, idhi Kogweno Primary ka jaduong' miluongo ni Kech Otira. Wan Simbi Nyaima, wan kuonde duto. Nyasaye mondo gwedhi. Adwaro mondo walem kodi eka mondo awach wach ma Nyasaye omiya. Wamiyo nyingi duong' Nyasachwa, iberna odiochieng' gotieno, pile ka pile in pok irem Nyasaye. Piny gi gige kalo to in wachni osiko manyaka chieng'. Aketo lweti kaka lone lweti jachwech, wach madawacho ni mari, oganda mabiro winje ni lweti. Imidwaro ni mondo timre Nyasaye, alami ka yie e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agoyo ni Nyasachwa erokamano momiya thuolo mondo ayudra ka. Nitiere wach madwaro mondo awachi to wabiro lemo. Adwa nawuo kuom gimiluongo ni lwenje ma waromogo. To ei lweny miromogo, wach madwaro mondo awachi ni nyaka koro iketgi e lwet Nyasaye. Owinjore wasik kuom Nyasaye, owinjore wayiengre kuom Nyasaye, kata owinjore wadag kuom Nyasaye seche te. E lweny matin wachiwe lwet Nyasaye, e lweny maduong' wadag kuom Nyasaye. Tiende ni ka lweny obiro to wapenj Nyasaye weche. Owinjo wagen kuom Nyasaye e gimoro amora matimore e ngimawa. Obed gima ber, obed gima rach, to wagen kuom Ruoth Jehova Nyasaye. E kinde ma wageno kuom Nyasaye kuom gimoro amora matimore e ngimawa, kinde ma wageno kuom Nyasaye e gimoro amora matimore e ngimawa, to wabiro neno ka walo lwenje, nikech lweny ok ni e lwetwa, lweny ok marwa. Lweny en mar Ruoth Nyasaye. Obed tuo, e kinde mituo, chiwri gen kuom Nyasaye, chiwri ne Nyasaye. E kinde ma wasiki manyi e kona ka kona, chiwri e lwet Ruoth Nyasaye. E kinde ma pi wang'i osiko mola mola nikech kwe onge, chiwri e lwet Nyasaye. E kinde minyiero, chiwri e lwet Nyasaye. Owinjo wachiwre, yani owinjore wawere, yani owinjore wadagi, owinjore wadonji kuom Nyasaye e gimoro amora matimore e ngimawa. Inyuol, chiwre e lwet Nyasaye. Ok inyuol, chiwre e lwet Nyasaye. Tiende ka ok inyuol to chiwre e lwet Nyasaye, to Nyasaye nobiro keto nyathi e iyi. Idak maber, chiwre e lwet Nyasaye. Ok idak maber, chiwre e lwet Nyasaye. Imadho kong'o, ichodo, ok imethi, ok ichodi, ijajuok, ok ijajuok, ijakuo, ok ijakuo, chiwri e lwet Nyasaye. In everything you do, you must depend on God. Koro nyaka wachiwre kuom Nyasaye, mondo Nyasaye obednwa Nyasaye. Ruoth Ahab ne ok oyie mondo chiwre e lwet Nyasaye. Omiyo sama ne Ruoth Ahab tho, notho tho marach, nikech tamruok winjo dwond Nyasaye, tamruok chiwruok kuom Nyasaye. Nochuno Ahab mondo winj jokoro mag miriambo, jokoro mag mirieri. Kendo chuny jachien mane kuome ne wuonde ni jomirierigo e jo Nyasaye. Mi nochuno Ahab otamore winjo dwond Nyasaye kokalo kuom roho mar Nyasaye. Mi Ahab nochako timo gige. Ahab en ruodh jo-Israel. Ruoth Ahab nochako timo gige kapok depend on God. Now I am here to tell you that we must depend on God in every situation. Kendo e kinde ma wachiwore ne Nyasaye e chandruoge te, ngima duto te, paro te, dwaro te, to Nyasaye biro bedo Nyasaye. Ahab nochayo dwond Nyasaye. Mi wach mar chayo dwond Nyasaye nomiyo asere mane ok mare, asere mane ok winjo nege, nonege nikech notamore
chiwore kuom Nyasaye kata geno kuom Nyasaye kata dak kuom Nyasaye notamore. Omiyo asere manonege ne ok mare, to nochuno mondo asere no ringo nege nikech notamore winjo Nyasaye. Ji mang'eny ok oyie winjo duond Nyasaye. Giyie winjo duond ajuoke, duond wasigu, duond jokor kod gik mopogore opogore. Tok giyie mondo giwinj. Sama ne Ahab otamore winjo duond Nyasaye, nochuno asere mane ok mare mondo negi. Kawuono an kodi ka adwaro mondo iwinji. Yie mondo ilokri iduogi ir Nyasaye. Mikoni ruoth ka ane madachal ga Ahab, taduogo kawuono mondo igolne chuny machal kod chuny Ahab. Ne ok oyie mondo chik ite kuom weche mane Mika janabi mar Nyasaye wacho. Ne ok oyie. Mino wacho ni janabi mar Nyasaye riambo. Kane kimiye kuona banga gi pi nyako ae lweny kongima. Janabi mar Nyasaye nowacho ne ni kapo ni gima wuoyo kuoma ne ok Nyasaye tidhi duoke ngima, to ka en Nyasaye to kidhi duoke ngima. No chaye, no chal wacho nango, no chaye, no kawo Roho mar Nyasaye moduoko piny ochayo. Eka noparo ni e nyim wasike nonyalo dhi gi teko mare mo ogen kuom jonabi mag miriambo. Ai gen kuom Nyasaye. Kik igen kuom rieko ni wuon. Kik igen kuom teko ni wuon. Kik igen kuom mwandu ni wuon. Kik igen kuom gik kaka chal. Gen kuom Nyasaye. Gen kuom Nyasaye ber, rach, gik moko te igen kuom Nyasaye. Nikech kigeno kuom Nyasaye kuom gik moko te, ka geno ni no gen kuom Nyasaye kuom gik moko te, to ibiro neno ka ngimani pogore kod ngima joma moko. Nikech Nyasachwa rito joma oluore. Nyasaye rito joma ogeno kuome. Nyasaye timo maber ne joma oluore madhi ire. Joma dhi ir Nyasaye. Joma dak kuom Nyasaye. Tineni ka ok wasiko e luoro Nyasaye, e ng'eyo Nyasaye, e winjo duond Nyasaye, e timo dwach Nyasaye, to ok wanyal. Ahab notho mane ok mare nikech notamore winjo duond Nyasaye kogeno kuom jonabi mag miriambo. Adhi kodi step mar ariyo. E step mar ariyo an kod weche adek e chunya ka. Madwaro mondo wawach kodi, mondo wadhi adhiya to walem. Wach mar ariyo wacho niya, the blood of Jesus Christ. Remo mar Yesu Kristo en evidence, yani en ranyisi. Awach nadi, mano remb Yesu Kristo en evidence mondo owar ngimawa. Tineni ka remo dine ok ochwer remb Yesu Kristo ma Nazareth. Awuoyo kod ng'ama nigi chandruok sani. Nabiro kelo remo no sani. Remo no biro resi, obiro golo jochiende, obiro changi, obiro wari, obiro timo ono, obiro kedo gi wasiki, obiro tieko chunje mag piny ruodh mudho. Nikech remo ne ma jochiende oluoro. Loch ma wan go kokalo kuom nying Yesu Kristo wayudo nikech remo manochwer e msalaba Kalvari. Bende in gi loch kuom nying Yesu Kristo. Wan gi jomoko manyalo timo gimoro ka guok biro mondo gi nying Yesu, to guogni kalo makaye nikech oluongo nying moonge go. Sama ng'ato nigi nying Yesu Kristo, gimoro amora koseluongo nying Yesu Kristo, gimoro amora koro ok time nikech nying Yesu Kristo nigi teko ewi loch te mana ka in gi nying Yesu Kristo midak gi Yesu. Kendo sama remb Yesu Kristo ng'ato odakie remo, ondike muma mar fweny 13 matindo 19 wacho niya,
wacho ni kok na pagade ka pako chiko tan prario ka chelo sa pako chiko wacho ni ni no rwakore kod law manulingore remo no rwakore ka ng'ato rwakore gi remb Yesu Kristo to nyaka jochiende biro go sarut kata wuothe yot jochiende luore nikech orwakore gi remo molo jochiende ne remb Yesu ne ma jochiende luoro kendo jochiende timo neno kuom remo no nikech remo no noloyo gi musalaba Kalvari. Koro tem mondi bed edag ngima mar remo ma Yesu Kristo nitie. Nya winjo ka nyathi moro wacho ne jowadgi ni ka Nyasaye jachwech ang'o mitiyo gi nying wuod Nyasaye ok ti gi nying Nyasaye tiene ni ok en jakorwa ok en jakor Kristo en jakor machielo cha mano ka bi wuoye maber. To Yesu wache muma mar Johana ni anie yo anie ngima anie diera ng'ato ok dhi ka wuora moko kalo kuoma tiende ni en wuod Nyasaye man gi teko ma Nyasaye no hand over everything to his hand mondo gimora mora ma Yesu timo gimora mora mitimo gimora mora ma Yesu kwayo gimora mora miwuoyo kuom nying Yesu Kristo timore nikech Nyasaye nomiyo Yesu teko no Nyasaye nomiyo Yesu. To mamu mi Yesu wacho ni en yo ne ngima ne dira ng'ato ok dhi ka wuon moko kalo kuome. Now Jesus Christ is the way en yo ma wadhigo ka Nyasaye. Muma mar Nyasaye wacho ni gimora mora mukwayo ka un kod yie nying Yesu Kristo gimora mora haijalishi ma ukwayo ka un kod yie nying Yesu Kristo to Nyasaye biro timo mondo nying Nyasaye yud duong' kuom wuowi. Koro dina bed kacha na kala winjo mana ko wacho to dina miye solution yani dina miye dwoko makare giko mar wach ni ang'o momiyo itiyo gi nying Yesu nyaka ti gi nying Nyasaye nikech gin korgi kocha gitiyo gi nying moro. Koro Yesu jachien luoro nikech nyinge nigi teko. Koro sama ng'ato tiyo kod nying Yesu Kristo kod remo manochwere musalaba Kalvari to remo no nigi teko. E musalaba Kristo notimo gik madongo e musalaba kanyo mondo obed ranyisi ni nyinge nigi teko e musalaba Kalvari kendo mondo obed ranyisi ni remo manochwere musalaba Kalvari ne nigi teko. Ok ing'eyo ni musalaba manomiyo liete jomotho barore musalaba Kalvari to musalaba kanyo ema ang' nanga mar hekalu barore dire e musalaba Kalvari kare muchwer taba te musalaba kanyo kare mogo tubu no e kama piny notimo mudho so chiko dhembo ka chuny wuod Nyasaye chot. Koro remb Yesu Kristo nigi teko kendo nigi ranyisi madongo kare muchwere musalaba Kalvari. Awuoyo kodi ng'at ma pok ong'eyo kata ng'at moseng'eyo to kia ne teko ni remo mar musalaba Kalvari. Adwaro ni kaw remo no sani kawuono kaw remo man gi teko. Remo manochango na tuo manoto iya makora chwich. Remo momiyo anyuolo nyithindo kane jachien dagi ni ok anyuol. Remo manochiera dier jomotho ka jachien otera isiolo piny jomotho. Remo manopudho na nawi kopidh na nawi e dala. Remo no nigi teko. Kendo kidwaro mondo ifel to we remb Yesu Kristo. To kidwaro mondo ibed jaloch to pigi remb Yesu Kristo. Koro ka wan kuom remb Yesu Kristo to wanyalo chung' e nyim jachien adier. Ma jachien go sarut mopenji ni teko ma in go mach liel kiang'o nikech wan kod teko mar musalaba Kalvari mar remo nochwere remo mar Yesu Kristo nochwere musalaba Kalvari. Koro wan gi teko mar biro chung' e nyim jachien ma mi jachien chik. Nitie kinde moko mana wacho ka ne aluoro polis nikech polis enotimo mabade ni to gik moko duto timore atima kendo kata ka ok owuoyo to nyisa dreba dok kama to dreba dok adoka onge gi chandruok boko law bang' ne polis ok law bang' dreba dreba mabiro biro kama polis nitie obed polis matin obed polis machwe obed polis marabora obed manyadundo authority en go. It means that even us nyaka wabed go authority from above. Koro ka ng'ato dak e remb Yesu Kristo to en gi teko molo polis. Jochiende go sarute nyime, jochiende ringo go riti, jochiende go nduru, jochiende dang'ni nikech remo odak e remb Yesu Kristo. E kinde mani pok wadak e remb Yesu Kristo ne wan joma bedo blameless before the Lord. To ka wayudo remo manochwere musalaba Kalvari to koro wan fit.
onge gima okose ngimawa nikech remo no nigi gimoro amora. Kendo ka Nyasaye ni korwa, Nyasaye kosebedo jaka korwa nikech wan ei remo, onge ng'ama nyalo bedo against us. Tem idage remo mar Yesu Kristo. Koro obed tuo mosechami gi igni donje ei remb Yesu Kristo mondo tuo no dhi. Obed kendo mosesandi donje ei remb Yesu Kristo mondo tuo kendo no obedi. Kod obed nyathi mosechandi, obed tich mosesandi, obed kwe mosesandi donje ei remb Yesu Kristo. Kawuono mawuoyo ni ibiro winjo ka teko moro donjo kuomi nikech teko man remb Yesu Kristo timo gik ma dhano ok nyal timo. Koro donji chandruogi no te yani chandruogi no te. Obed ni chieni wuoyo kendi to ka nitie ng'ama nyalo direct it through the blood of Jesus, donje ei remo no, orwaki remo no sani, kata koketa kita lwete kuomi to luongo remb Yesu Kristo mondo luoki gi remo no, tibiro neno ka ng'at michieno no jochiende biro weyo. Kata obed mana janeko mosebed ka chamo pot rabolo e pipa, to ka teko ni remb Yesu Kristo, ka ng'ato kalo bute mantie kod remo mar Yesu Kristo, to biro wuoyo kode jachien man kuome, to jochiende go nyaka weye. Mago gik mawuoyo gi aseneno kod wang'a katimore ka remb Yesu Kristo tawala. Adwa wuoyo kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Nying Yesu Kristo en nying mantie kod teko, en nying mantie kod duong'. Ondike Muma mar Jo-Efeso ni Nyasaye nomiyo Yesu nying maduong' moloyo nying duto te. Nying no kende, tietia gi nying Yesu. Awuoyo kuom remo mokwongo. Kikawo remo asti ruo gi nying no, tibiro neno gik madongo matimore. Wachni, nitiere kuong moko, nitiere chien moko, nitiere jochiende moko, nitiere thagruoge moko, nitiere dhier moko, nitiere tuoche moko, maka onge remo kod nying Yesu Kristo to ok giwinji. Inyalo chwadi matimni gik madongo. And but there is no name of Jesus. If there is no name of Jesus, there is no blood of Jesus. Onge gima timore. Because there is power in the name of Jesus to break every chain. Koro nying Yesu Kristo nigi teko mar timo gik madongo. Nying Yesu nigi teko kuom weche adek. E polo ene gi teko, e piny ka ene gi teko, nyaka piny ruodho mudho, nying Yesu Kristo nigi teko. Three face. Koro ka ng'ato dak kod remo manochwer msalaba Kalvari to tiyo gi nying Yesu Kristo, owuotho gi nying Yesu Kristo, gimoro amora kotimo to nying Yesu Kristo, to dak ei remo manochwer msalaba, ibiro neno kibedo jaloch in every situation, in every corner, in every problem, in every sickness. Gimoro amora ibiro neno kibedo gi loch nikech remo kod nying Yesu Kristo. Gimakore. Yesu nomiyowa teko ne kokalo kuom nyinge to wanyalo ywayo jachien mi waketho lochni. Mi koro wan ema gima wadwaro jachien timo nikech wan kod teko e wiye. Ok en wan ema watim gima jachien dwaro. Sama ng'ato dak ei remb Yesu Kristo, hallelujah, to ng'ato tiyo gi nying man kod teko, nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. We can bring the work of the devil to subject. We can bring the devil and the demons to subject. Sama ng'ato tiyo gi nying Yesu Kristo, ti dak ei remo no. Wan kod weche ariyo, remb Yesu kod nying Yesu. Gidhi dichiel. Koro sama ng'ato nyalo tiyo kod nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, to oketo jochiende in subjection. Yani, oketho teko mag jochiende. Oketho loch mag piny. Tem kawuono, ma mi tich, ami homework. Temane sama wawuoyni, temane nying Yesu Kristo sani kikawo remo manochwer msalaba Kalvari, tikuoyo kuom wach ma jachien oketo kanyo no, tikawo nying Yesu Kristo, tirwake gino, ibiro neno ka gimiwacho no timore sani nikech teko ni nying Yesu Kristo. Mane kaka mwacho ni Nyasaye nomiyo Yesu nying maduong' moloyo nying duto. Winji,
kata nitie wasiki mamanyi juu chini, kata nitie wasiki mawacho gik maricho kuomi, kata nitie wasiki magombo mondo itho, kata nitie wasiki mopango mondo timni gik maricho, kaw remb Yesu Kristo tirew gi nying Yesu Kristo tilam kuom wachno. Ibiro neno ka teko mar remo kod mar nying Yesu Kristo dhi loko gicha taro. To ka onge remo man kod teko, remo man ochwere msalaba Kalvari, to onge. Biro lemo ming'olri gi kidi to gima nyisore onge. Ing'eyo ni Yesu wacho ni ok nowewa ka nyithind kiye. Odhi miyowa jakony man teko mar Roho Maler. To Roho ne mabiro puonjowa kaka walemo. Roho ne mabiro nyisowa weche duto kendo elo weche duto kendo neno weche duto. Now, if you have the blood of Jesus, the name of Jesus, kod teko mar Roho Maler, to gik moko te biro dhi ni nyue nikech teko mar nying Yesu Kristo. Winji, lweny ok nyal bet maonge, lweny to nitie nikech kata Yesu momiyo warruok marembe no chwerno ma bende okelonwa roho bende notem to noloyo tem chieng' mar adek. Be ing'eyo ni ka Yesu nie tweyo to jachien oteme ni mondo lok kite kuono cham, chikri lwar piny, sujui nini iteme. It means that ni tem to korumo. To ka ng'ato nie remb Yesu Kristo, ka ng'ato dak e nying man kod teko, ka ng'ato opong' gi teko mar maler, to tem biro, to tem ogweno ok. Tiende niya, sama in e remo to in e teko, to in e nying maduong', to in gi Roho Maler, kata temo biro tichalo ng'ama orwako e balun, gik mogo ok donji. Tem to nyaka bi. To nikech idak e remb Yesu Kristo gi nying molo nying duto nying Yesu Kristo, as to pong' gi teko mar Roho Maler, tem ok yudi. Obiro yes to nyaka okal. Ok oloyi, iloye. Apako Nyasach Israel. Awachni, sama ng'ato dak e teko mar remo mar msalaba Kalvari, to dak e nying maduong' molo nying duto, onge gimoro amora mabiro interfere kod yes. Gibiro biro to ok ginihinyi. Kendo ne ondike mwaka ni onge tema biro moloyo gima Ruoth omiyi, ok loyi. Nyocha wan gi mama moro e kanisa ba, to wacho ni nolemne. Koselemne to chwore se budha inya ka onge tich. To chwore ndiog leme en mobire kanisa mwa lamone kendo nochako duogo timo neno. Owacho ni nyo wacho ne Nyasaye nikech ne gitiyo soni, to kane ochung gi tich to kore dwa no magi gig ot, to ot ne gikane gige gi soni. To okone Nyasaye. Even though ano kati soni jaoda mane tiyo, to kokalo kuoma nikech en chwora, tadwa ni imak teko mag loch mag wasigu, giwa ok muome ot. To wacho ni kane walemo ni Jumapil kodhi e ot, to en moko tigi soni ni en mugochne. Ni dwaro chwore mondo dogi tich soni. En ma ok oti. Gima temo wacho ni jaode onge gi remb Yesu, jaode onge gi nying Yesu, jaode onge teko mar Maler. Dhako ni eman gi remb Yesu, en gi teko mar nying Yesu Kristo, to en kod Roho Maler. Koro through her ema gik moko duto yudore. Yani kuomeno ema kokalo kuom teko ma en gono, koro gig dalane obed tich, obed ang'o, all things nyalore kuome nikech en gi teko mar remb Yesu Kristo, en gi teko mar nying Yesu Kristo, to pong' gi teko mar Roho Maler. Without that, nyo timo neno komor mowacho ni en osemanyo tich, nyopo mana koluonge mondo dhi oti kaka japuonj. Nang'o? Nikech nolamo kokalo kuom remo mane ochwere msalaba Kalvari, nolamo gi nying Yesu Kristo, bende nolamo gi teko mar Roho Maler. Adek tiyo dichiel. Eka Jumapindo nogono mama muru biro timo neno. Ni en chwore nowe igni mang'eny gi nyithindo adek, nyithindo machuo. To kobire kanisa wato walemo ne, ka pi wang'i chwer pi wang'o to walemo ne. E sama ne walemo ne, kugik odhiambo to chwore odhi ode. Ma chwore odar gi gimoro amora mobiro ode bang' higni mang'eny.
Tiende ni ka ng'ato dwaro Nyasaye mangima mondo nenre, to chopo muma ma Yesu wacho ni ka gimoro amora mukwayo ka un kod yie e nyinga, to Wuora notim mondo nying Wuora oyud duong' kuom Wuowi. Koro nying Yesu Kristo ni kod teko te kod remo manochwere msalaba Kalvari koriw gi teko mar Roho Maler. Mama no mor ma no bire kanisa omor ma yano mor moneno ma ka piny yani piny chiegni ne kare ka Nyasaye otimo ni ono moro to piny bedo ni machiegni. Nying Yesu Kristo en ogeng'o gimoro amora, en both for offense and defense. Mano nying Yesu Kristo man gi teko. Nyaka yudo neno moro e kanisa wa e jumbe moko mokalo kane wan kod wendo moro mane waluongo mondo bi oyalnwa. E sama ne jatich Nyasaye ne yalo, to nowacho ne joma chwo noyalo gimiluongo ni tiyo ne Nyasaye. To nyiso joma chwo ni dichwo ka dichwo golo walet, mon bedu mos. To chwo no golo walet. Koro wan gi jaduong' moro e kanisa wa. To koro ochako manyo walet, ok oyude, kare wiwi gi walet ot. To okaw yiene walet kata nobedo nonge walet. Koro ko ji oting' walet malo to noting'o lwete. To wacho ni nyithinde ni oko. To higni te pok nyithindo mi even a single sense walede onge pesa en. Ka nyithindo karo pesa to oro ni min gi to ok wuon gi. Koro jaduong' ni onge ka gi pesa. To bo jaduong' ma awore Nyasaye ogwedhe nago. Obed jodongo moko di koro kuongo nyithinda dwe rocha kumwa igmo dhi okia. Enoko wuo. To sama no ogwedho walede no kata ni jachien opando walede lwe dala, to en ogwedhe lwete kar walet. Kaka nodok dala no. E kaka nyithinde chako ne pesa mkoni. Baba, mano pesa ni kane walet. How do these people know that ni no lemne walet? Ne ging'e nade. Tini Nyasaye tiyo e yore mopogore opogore. Majaduong' wacho ni tinde gi pesa walet. Kano kalo kuom ne lamo, mano lame kanisa mondo chwo duto mak walet, mondo walet obed gi pesa. Nyasaye omiye kod nyathi ka nyathi osingone ioro ne pesa mondo obed e walet. Tiende ni ka ng'ato tiyo gi remb Yesu Kristo, gi nying Yesu Kristo, gi Roho Maler, to gima ni onge biro bete, whether the devil like it or not, gino biro bet nikech teko mar nying Yesu Kristo. Awinjo ka dwaro mondo walem kodi gimora mora mwatiyo go gi nying Yesu Kristo, gi remo manochwere msalaba Kalvari, gi teko mar Roho Maler, gino nyaka timre. Awacho ni adiera, timore. Kata kawuono an ka mondo imak kamoro, maki, wabiro olo remo no sani, wabiro luongo nying man gi teko. Roho Maler biro tawala, obiro nyono piny kowuotho, kong'i kendo komuli. Mak gima sandi, mak na TV walemo kodi. E wach mora mora midwaro. Kidwa penjo ne wach na gole muma mane, so Mariko 16 wesa 17. Nyiso wa wach no maler. Adwaro mondo alem kodi. Nikech chandruogi no Ruoth oseng'eye. Kendo Ruoth osenene sani. Nyasaye dwari mondo timni ono. Mana kokalo kuom nying Yesu Kristo, kendo kokalo remo manochwere msalaba Kalvari. Nyasaye dwari sani. Be yie ni gimoro amora nyalore kuom jok moluoro Nyasaye, jok modak e remb Yesu Kristo, jok matiyo gi nying Yesu Kristo, jok mantiere kod Roho Maler. Kata kionge go to nikech nying Yesu Kristo kawo mondo itigo, ibiro neno sani gik ma Nyasaye timo. Ondike mama mar Mariko 16 matinda 17 wacho niya, we mondo asome matin walemo kodi. Muma wacho ranyisi ma joma oyie nobedgo e magi. Tiende ni ka ng'ato dak kuom nying Yesu Kristo to ranyisi te follow him. Walemo ang'o midwaro? Ket lweti TV, ket lweti kamarami, mak gimoro amora midwani mondo hono timre sani. Hono timore adier, hono timore. Asewinjo teko mar remo manochwere msalaba Kalvari, asewinjo teko mar nying Yesu Kristo. Wuoro Maler, Nyasaye maratego, tim hono sani kuom remo manochwere msalaba Kalvari, kuom teko mar nying Yesu Kristo, kuom Roho Maler. Tim gimora mora majali ywago, tim gimora mora majali dwaro. Nyasaye kawuono ni miyo time neno, miyo goyo sime kowacho na neno ono, nikech teko mar msalaba, teko mar remo, teko mar Roho, teko mar nying Yesu Kristo. Alami ka yie nikech Yesu wacho ni gimoro amora mokwayo ka wan kod yie biro timo. Muma wacho ni Yesu Kristo en yo, en ngima, en adiera. Koro kokalo kuom nying Yesu Kristo itimne. Alami ka yie e remb Yesu Kristo ma Nazaret. Amen. And Bishop Nereah Mbewa, my hope for good in Christ. One Njogo Road ka Nairobi.
wan Mamboleo Kisumu, wan Mtongwe Mombasa, wan Kandiege e plod japuonj Odiembo e plod Odiembo kanyo biro yudo wa ka wan kanyo e ot mayande jo kowuor leme chon, wan kanyo warwaki bi mondo wawinj duond Nyasaye. Wan Simbi Nyaima, wan Rakwaro but ka chief ka luyo mochomo Kogweno primary, donj ka jaduong' kal Kogweno matin tidonje kalbat moro kanyo tibare bad kalbat no badi ma kora cham idonj ka jaduong' kicho tira, weche duto ni kanyo mabeyo. Roho Maler biro timonwa gik madongo. Nyasaye mondo gwedhi. Kaw namba na 0720 403913. Nyasaye ma ono ka gwedho ji to mondo gwedhi. Wachak waradi e sa Nyasaye e remo maler e nying man gi teko. Nyasaye ogwedhi.